Ndalario bangwang jowi mar Citizen TV menyo siganda Sylvia Nyaboke Mokua japuonjre mane orema donjo e grade mar 10 nikech remo yudo duoko mare mar KJSEA. Gikone to koro no donjo e grade mar 10 bang' yudo duoko mare. Ma timore kinde mamoko kuom jopuonjre to nyaka sani pod ok oyudo duoko margi mar penj mar KJSEA. Lydia Okeyo kolonwa matut. En fuong'ruok ne Sylvia Nyaboke Mokua, japuonjre ma jahigni 15 manosewito geno mar donjo e grade mar 10 bang' rem yudo duoko mare mar grade mar 9 mar KJSEA. Ma en kaluwore ni ne omiyo otese mag penj ma onge kod nyinge e kinde timo penj go. Safar mare mar donjo e grade mar 10 ne chal ka gima ne okwamo bang' bedo japuonjre kende manorem yudo duoko mare e skundgi ma Nyankono DEB. Kata kamano, bang' siganda nyomeny gi wang' jowi mar Citizen TV, gikoneni to ne oyudo duoko mare ka owuok e migawo mar somo kendo donjo e grade mar 10 e skund sekondar ma Nyaikuro. Nimeshapata matokeo yangu, sasa nitaendelea na masomo. Jana asubuhi nikapigiwa simu na John Matiang, akaniambia risati yako imetoka. Tafadhali enda shule na upokee. Na nikaenda shule nikapokea. Min Sylvia olero kaka osebedo gi achiedh nade e kinde mokalo ko penjore penjo mathoth e wi gino manomiyo nyare ne orem yudo duoko mare kata mana bang' timo penj. Nilikuwa lose hope. Kosi ile kufuatilia unaambiwa kesho kutwa na hiyo kitu inaisha tu hivyo. Matimore kinde mamoko mjopuonjre ma owinjo donjo e grade mar 10 to pod okwamo pacho kata mana bang' jatend piny Kenya William Ruto lando mondo mi yienegi gidonjo e skunde go. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.